to nyalo konyi tiyo ni yes ngani wasebedo kwa tiyo go de yo makare. Penyo machielo mabenda bobedo ka penja ng'eni in kaka achiel kuom jogo ma uso computers ka achiel kod gik mamoko mag IT. Wasebedo kwa no ka dukni mathoth mago mag IT mag uso computers osebeda ka ituro e kinde mag ng'anyo. E kinde mag ng'anyo itimo nang' ionge kod luoro kose ere kaka I make sure ni ohala mari bedo kod arita yo makare. Kata kamano in korka kori Alphonse bende weche gi mag hola isebedo ka ikao mar mondo mine kaka itingo godo stock mari malo to ka ng'anyo nitiere ero Rachel sekwanonwa kaka dwe mar auchiel ne okobedo maber ahinya kalure kod holidays mane nitiere ng'anyo mane nitiere ndalo manolore dukni matine ni hola to kisekao to kwanore mana pile ka pile winjo be ni duoke bende kod interest in itime yo machalo nang'. Okay. Joyce kalego gohala matimo kao gino ket gima yot ahinya hola kis anari to mondi kel tich kata wo kodi mondi miya tich kosa miya tich ti miya deposit tatiyo kata miya kata gimro 50% or 75% or it depends with the argument moketo kodi tatiyo alafu bro miya balance. So wano kao loan sana ana kao muna loan kan tiere kopo nangi order momiya man kod assurance ni tich mose donjo sana kagi miya LPO ya kanyalo di bank mondo timango mondo miya loan ura nyala kao na loan kada timo gira moro aside kikalo gi nature maro hala matimo to oketo mondo kao loan unless atimo research mara maber kabisa adwa move kama ntiere to ntike masane na baadhi atimo research maber maybe adwa kata mna rebrand and all gima chalo kamano to kao onge to ano kakao gin mayot loan mayot kes nyakiko kwano kes kati timotimo nyakinge target mari dwe bet kadi katin kang'eny seche moko onyadhi matek zaidi be seche moko bonyadhi maber mokipar koro ikikao loan to seche moko nyata michulo bakiti kuma tek seche moko be nyalo kao loan kiluo to be gik bonyadhi maber be chulo mayot though asebedo ka kao loans before to nyase konya chulo ga lakini kalore ko hala matimo to oketo mondo ikao loan sate unless aseko kwana na dweche gi aneno ka yamo nyabet maber ada timo gimoro se moko mondi kun pesa kiot koro anyo akao loan kata chulo gi interest lakini at least koro ang'en tich bro bete tata bo chulo even though kakoro gik machalo kaka ng'anyo gi nitiere kikao loan to nyalo bet kina ma tax zaidi ero kama Rachel kapo kadir Caroline